yani makata kapora bedo kama itimi kuma mora ga mora benda yani anyera ga anyera like ni kore winjo ka ngato wacho ni we mar ngane ne kijana ma nyocho kolo thum manyien ni chieng moro ne wadak maber ati chieng moro ne wadak e runda kodi hao mano kuthum waunde hao wakwayo ngono mano kuthum miuni ane chak wer nade ni chieng moro ne wadak odhi dak gi sofria koso dhi dak gi kijiko mano wer mora kopono donjo to nyaka ing'eni bwana in ng'ama chalo nade mondo mi wer werno iwinjo na ka koponi jatumo golo wer ng'eni bwana in ng'ama chalo nade kok iwer werno thum mar chieng moro ne wadak maber mano ok en thum monego bed ni miuni wero mano thum mar ng'ama osekendo man gi familia mare batoka embelesa isene madam chieng moro ne wadak maber chieng moro ne wadak e runda kodi Wauni wakwayo kata koponi wetu in muuni jiangalie unaingia